Erokamano nyakoro mogi kuom medo kete Ramogi TV wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Jotelo mawuok e anyuola mar Mae kaunti ma Kajiado opwoyo okang' ma sirkal okawo mar daro andika mag bunge mag le kata kar rito le mag bunge ma Amboseli kowuok e lwet sirkal mamalo nyaka e sirkal mar kaunti ma Kajiado. Gavana Joseph Ole Lenku kod jotelo e kaunti no opwoyo jatend piny William Ruto e wi okang' ma kamano kendo wacho ni mano en yo achiel mar geng'o rochruok mag kitgi kod timbegi kaka oganda Jo-Masai. Golo kar rito leno kowuok kuom sirkal mamalo nyaka e lwet sirkand kaunti ma Kajiado osir gi duol mar jotend migepe. We are happy because it's not just the return of the Amboseli National Park, but it is the return of our heritage. It is the return of the dignity of the people of Kajiado County and the Maa community at large. Kutoka manyumbani, kila mahali, hata sehemu za kazi. Ukiangalia mood ya Kajiado leo, kila mtu ana furaha zaidi. Kwa sababu hili ni jambo ambalo ni la kihistoria katika taifa la Wamasai. Sisi kama jamii ya Maa tunajivunia hifadhi zetu, wanyama pori, mila yetu ambayo itakuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na tunajua hii itasaidia pakubwa sana kuinua uchumi ya jamii yetu kupitia mambo ya utalii na mila.